Jokenya osenyiso ich wang' ma gintiere godo ka koro gisingo mar chopo od bura ka ging'anyo kiny ka gikwedo paro mar chik mar omenda. En ng'anyo ma ochan e boma ma Nairobi e apeyni opogore opogore ka moko to dhi nyime e mbui. Ma omiyo obila ma Nairobi nobago romo mar chano kaka gibiro rakore gi jong'anyo kiny e boma ma Nairobi. Cleophas Oluoch ntiere kod ler mathoth. Jokenya igi owang' kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma higani ma ichwalo e od bura odiochieng' makiny ne twak. Jopiny kokalo e mbui nyaka mago maonge mbui osenyiso ich wang' margi. Ng'anyo e mbui osetimore kokalo ahinya e mbui mar X e hashtag mag Occupy Parliament kod Tokea Tuesday. Kamachielo, okinyi ma kawuono jopiny mamoko ne onenore kaka e otese matindo e boma ma Nairobi ka ginyiso jopiny mamoko mondo chope od bura kiny. Jakedo ne ratiro mar oganda ma kiny ne bede ng'anyo ma ichano bagi kaunti ma Nairobi. Ilero ni en ang'o ma kiny tero gi ndara. I want Kenyans to know you can protest anywhere. Get a whistle, get a vuvuzela, write your own placard, be anywhere in the city and scream and shout and say no to new taxes. Lazima zakayo shuke. En singo ma joma dhi e ng'anyo ochiwo ni ok gibi bedo gi gige lweny. Koro gikwayo obila mondo mi omigi arita makare. And Kenyans are concerned, will there be violence? There will be no violence unless the police bring violence. But what you have done, we are working with lawyers. We are going to deploy lawyers in every single police station. We have bail money and we have a team on standby. If you get arrested, we'll bail you out. Olero ni kiny, oganda nyalo ng'anyo ka gintiere kamora mora. But protest from anywhere. From Ambassador, all the way to Nation Center, all the way to GPO, all the way to Haile Selassie Avenue, railways. Nairobi tomorrow is our playfield. Unless wafunge Nairobi. Wafunge by Nairobi to enter State House. So tell Bungei, by the way, there's an option. If he thinks you can't go to Parliament to go present our petitions, why not State House? Jopiny magino ng'anyo oseikore nade ne timbe obila. Bende, gisekono obila paro margi mar ng'anyo. Na tunakuja na t-shirts. Hakuna bunduki, hakuna vita. We are coming unarmed to exercise Article 37 of the Constitution. I sent Kwame a message, he received it, akani blue tick, but alisoma. I went to OCPD Central, delivered a letter, OCS Central delivered a letter, I went to OCS Parliament, they know about us. So as they plant unarmed, that means you don't have any weapon, you don't have a knife, you don't have anything. A placard is not a weapon. So we're asking IG Kome, County Commander Bungei is my friend, all of them, join me in the streets. We are fighting for you as well. Magi gin weche manochako jumbe mokalo ka jopiny ne onyiso ich wang' magi magintiere godo ka otenore kod budget kod paro mar chik omenda ma higani. Mae ne omiyo rwak moko kuom jod bura e grup mar WhatsApp kendo nembnigi ne oke mbui. Ng'anyo mochano odiochieng' makiny omiyo bende obila mopogore opogore ne oromo odiochieng' ma kawuono mar timo kendo keto ikruok makare motelo ne odiochieng' makiny mar ng'anyo. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei, owacho ni ikruok giseketo maber mar neno ni onge ng'ikruok moramora ma biro bedo e boma ma Nairobi kendo gibiro keto arita makare nyaka alwora mar od bura. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.